Erokamano nyakoro mogi kuom kete e Ramogi TV en odhiambo ma tarik 11 dwe mar abiriyo higa mag 2024 kama lokruok mathoth otimie telo ma pacho kae jatend piny Kenya William Ruto timo lokruok e tende ka otero dala jotend migepe duto. Wach mabende omiyo pek otieno ma kawuono magi weche ma wamiyo pek. I have today decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and attorney general. Jatend piny Kenya William Ruto ka okang' mar weyo oko tend migepe ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jotend migepe Musalia Mudavadi ema otony. Atafute watu ambao wanafanya kazi, si watu ambao wanaenda ku TikTok. Manze decrease fee, watu wengi waenda shule manze. Were omedo puoyo okang' ma jatend piny mar winjo dwachgi kendo wuoyo tend migepe, kata kamano moko kuomgi wacho ni chido pod ni e sirikal mangima. Koro gi ywaruok ma jogi oseywarego to pok na winjo en mana ni gini gimosetimre ni notimre ndalo moko mokalo chien kanyo. Bilano wach masich mach manyo mako ot moro kendo nego miyo gi nyithinde 3 e kar dak ma Manyata e Kisumu. Hana Ager ema koro meeting mar mako lemo mar Karan mar od bura ma Homa Bay bang' ka Faith Apuko kawuono od burano ochungo e tich kitude gi mibadhi. Erokamano nyakoro mogi kuom Ramogi TV pari nyalo tudri kod namba ma tudruok mar 236000 yuda ka achiel kachiel e YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Obedo kwa gombaka kodi ewi okang' mabende jatend piny Kenya William Ruto kao odiochieng' ma kawuono. In kaka ja Kenya ikawe nang'o to in kod dhok mane ewi okang' mano ma ogolo. Nyinga Oching Manuel jaloko marwa en Wilson Ochuka bed kode chakruok nyaka giko. Kawachako en ni lemo mar tend migepe ma pacho ka kod biro mana loki kaluwore kod twak ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo godo kod jotend kweth duon buche mag siasa mamoko. Maelai mane jatend piny Kenya William Ruto lando ni biro kao tok rembe tich jotend migepe mag duto mak mana ogai mar gimano Musalia Mudavadi ka achiel kod jalup Rigathi Gachagua. Kaliet mar owere ma pacho kaendo osebedo ka chwakore ewi lokruok magidwaro ne piny owacho mano bende pod dhi nyime gi chwakore ka Chris Owino ne oluwo lendo no e kar jot maduong' ma jatend piny kendo losnwa report machal kama. Kar sochiko gi dakika 18 kod nyiriri 45 jatend piny William Ruto owuok oko mar apisi mare e kar jot maduong' ma jatend piny mar chiwo twak ne piny Kenya. Good afternoon, dear Kenyans. Ote mare ne oyengo tunge piny Kenya duto ka jotend migepe duto odir oko e gino mabende okelo buok kod mor ne ji mopogore. Recent events that necessitated the withdrawal of the finance bill, which will require a review and reorganization of our budget and fiscal management, have brought us to an inflection point. E lendo makamano, jatend piny bende owacho ne otimo nonro matut kendo yudo jotend migepe mage okosebedo katiyo kaka dwarore. Upon reflection, listening keenly to what the people of Kenya have said, and after a holistic appraisal of the performance of my cabinet and its achievements and challenges, I have today, in line with the powers given to me by Article 1521 and 1525B of the Constitution and Sections 12 of the Office of the Attorney General's Act, decided to dismiss with immediate effect all the cabinet secretaries and Attorney General of the Republic of Kenya, of the Cabinet of Kenya, except the Prime Cabinet Secretary and Cabinet Secretary for Cabinet Secretary for Foreign Affairs and Diaspora Affairs. And of course, the Office of the Deputy President is not affected in any way. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua, ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod jagoro mar buch tend migepe Mercy Wanjau kende ema otony. Jatend piny osingo mar chuogo buch tend migepe manyien bang' timo twak kod jotelo mopogore opogore mag siasa kod jolony e ndalo mabiro. I will immediately engage
in extensive consultations across different sectors and political formations and other Kenyans, both in public and private, with the aim of setting up a broad-based government that will assist me in accelerating and expediting the necessary, urgent, and irreversible implementation of the program that we have, including other radical measures and programs to deal with the burden of debt, to explore raising domestic resources and revenues, expanding job opportunities, eliminating wastage and unnecessary duplication of a multiplicity of government agencies, and slaying the dragon of corruption. Mae biro ndalo ariyo kende bang' romo kod ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka e kar romo maduong' mar KICC, kendo singo mar tiyo kanyakla kod jotelo duto ma pacho kae e chwalo piny Kenya mbele. Kata kamano, jatend piny oyango ni chenro mapile ka pile mag sirikal to biro dhi nyime maonge ng'ikruok moro amora e bwo tend jogoro mongirore. Thank you very much, and God bless our great country, Kenya. Jopiny koro oketo wang'gi mar neno jotend migepe madhi duogo e buch tend migepe manyien kaachiel gi kwan jotend migepe maruto dhi chuogo. Bang' lelwar kuom jotend migepe duto 22 kaachiel kod Attorney General, wenge duto koro ong'iyo jatend piny William Ruto ka bende odhi loso sirikal mar barwabar e kinde kod duond buche makwedo sirikal. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Erokamano Chris Owino kuom miyowa sigana kata report machal kamano nyakwaro mgajwang' manokang' manokaw kod jatend piny Kenya William Ruto mar tero pacho jotend migepe duto. Jotend migepe gima bende ne oyiero kendo gin jotend migepe ma bende ne ok tin ne 25 matiende gin mago manoyier e migepe mopogore opogore, kendo koro okinyi ma kawuono thothgi nowuok oko katiyo kaka jotend migepe. Kata kamano kanochopo odhiambo seche ma bende jatend piny Kenya William Ruto noyango mano nyiso ni giduto ne giweyo thuolo mar bedo jotend migepe pacho kaen. Jatend piny Kenya William Ruto parni okaw okang' ma kamaendi kano yango ni tok twak mosebedo kadhi nyime pacho kaendi kuonde ma opogore opogore. Winjo ka oyango kanyo ni miyo koro gikaw okang' mar kelo lokruok ma bende giyango ni en mano ma okaw okang' mokwongo ma bende mar tero pacho jotend migepe. Yango ni bende biro wuok oko mar mondo miyo tim nade obi okel lokruoge mamoko ma bende biro yango e kinde mabiro. Jotend migepe gi nyakwaro mgajwang' gino bende koro kaka ne oseyango giduto giwuok e apisi, kendo nitiere paro mopogore opogore mosewuok kuom oganda jo Kenya. Pano bende osewuok kuom jotelo ma opogore opogore kotenore kod mano ma bende dhi nyime. Kodhi nyime en ni oganda jo Kenya ne okodong' oko mar nyiso pachgi e wi okang' ma jatend piny Kenya William Ruto kaw mar weyo oko duol ma jotend migepe. Thothgi orwako okang'no kendo yang kaka okang' mokwongo mar keto telo makare e pacho ka. Mana tok jatend piny Kenya William Ruto lando wuoyo ko sirikal mare, oganda jo Kenya wuok oko manyiso pachgi e okang'no momako thothgi kod buok opogore geno mane gigeno ni jatend piny ne dhi timo. Oganda jo Kenya ne orwako okang' ma kamano. Namba 1, wagone Nyasaye erokamano kuom winjo wach mar GNZ. Ruto iriembo jotend migepe, mano point mane wakwayo namba 1. Gik mano pod ng'eny. An adwa mana go erokamano ne Mr. Ruto kuom golo jotend migepe, but gi pacha to pok otieko nikech by golo jotend migepe onyiso maber ni en owuon bende en incompetent. So en bende onego bed ni ebe opave way for ng'ama nyalo manage Kenya. Moko kuomgi kata kamano ne okwayo jatend piny mondo owuo oko migawo ma jatend jotend migepe momaki kod Musalia Mudavadi mane giyango ne diataro kod pend chike ma pacho ka. Owe Mudavadi, owe nang'o owinjore ogol gi te kano ogolo. Aneno ni mondo ogol gi agola te nyaka ma pod odong' kaka Mudavadi gini gol mondo wabed gi kwe, nikech
chik piny inyore. Bende kwayo ne ogol mondo jatend piny obi oduok piny kwan jotend migepe mobiro yiere tilo machielo maneno ni omenda mathoth ok otigodo e chudo magi. To kendo wakwayo mondo waduok weche mag expenses piny. Cabinet midhi yier man next obed gi at least 15 cabinet members. Kikelwa ting' moingowa. Cabinet obed joma tiyo ne jopiny mondo jopiny bende ofungre piny. Gidwaro mondo yier jogo manigi lony e tayo migepe go mabiro tayo migepe kaka dwarore. Koro jogo nego understand ni gimomiyo gwegi oko nikech nok ginyal tich. Nomigi tich to nok ginyal. Koro wakwa sirikal kasa ochopo ma rais dhi yiero cabinet manyien. Oyiere jogo manya tiyo, jok mantiere gi experience kendo jogo mong'e gima tero gi ofis. Kiyiero kendo mar ariyo makoni dhi ket in place. Ng'ato bed mariek, CV gi ema mondo migi places magintie. Kik ket ng'ato ma lawyer to dhi e roads. Moko kuomgi to ne ose kuom ninde tich ka oyiero jotend migepe ma oserem tiyo makare. Kitu cha kwanza chenye amejaribu kufanya hata kama amefuta, lakini yeye bado pia yeye ako njiani. Aende nyumbani na wenzake wenye amefuta kazi, yeye pia afuatane na wao. Kwa sababu yeye pia hakuna kazi yenye anafanya. Yeye ni rais lakini lazima ashutuliwe mwanzo ndio afanye hiyo kazi. Sasa yeye vile amefanya kazi, ajue kile chenye amefanya, yeye pia yako njiani kufuata wale wenye amefuta kazi. Nyaka e dakika mogik jotend migepe mopogore opogore pacho kane pod dhi nyime kod tich nyaka ochopo e sama jatend piny ne olando ni koro migepe duto wuoko. Boma Nairobi, jotend migepe Musalia Mudavadi nobago romo e apise mar Kenya School of Government kama ne gitwak ewi ka gidhi bero tijegi e ndalo mabiro. E counties moko bende jotelo kaka Alfred Mutua, Martin Vuria e kind mamoko ne obago romo mar chiwo singo e migepegi. Kaka Judith Omondi lero kendo miyo lero. Requesting that we all be upstanding to observe a minute silence. Okinyi makawuono e apise mag Kenya School of Government, Nairobi. Jotend migepe Musalia Mudavadi obago romo kod moko kuom jotend migepe kama oriwo mar thieth Susanna Kumicha, mar tuke Babu na Mwamba, Aden Duale, Florence Bore kind mamoko. Kathor twak margi nen midhiero ma osebedo e pacho ka kuom jumbe adek ma okalo nikech ng'anyo mar rowere. It is important to refocus our minds and efforts on the social contract we signed with the people of Kenya. They have called us out with a particularly strong message to the government that they are not feeling us. In some instances, we gave them the ammunition to fight back by showing off our opulence, maybe corruption, and wasteful use of public resources. We need to assess whether we have supported the president to improve the governance of our country and deliver on his promises. Mudavadi oyango ne jotend migepegi ni ochopo kinde manyaka koro giywa soksi malo kendo chak wuoth manyien mar konyo jatend piny William Ruto e chopo kare singo mane otimo kod jo Kenya. We must all strive to win the hearts and trust of the people in the remaining period by rolling up our sleeves and going back to work for them. It is time for us to cut our cloth according to our size through prudent utilization of the available resources and targeted investments in areas of the better programs that realize the best results to the target beneficiaries. Komachielo bende jotend migepe moko ne dhi nyime kod lando lokruoge magichano keto e migepegi. Jatend migao mar mwandu manie bwo lowo Salim Vuria obago romo kod ji matiyo e migao kendo twak kod jofwambo bang' romono. Kama ne oyangie ni singo mane gichiwo mar keto lai manyasani malero kaka kunyo mar mwandu manie bwo lowo timore e pacho ka gisetimo e counties 24. We promised the country and all Kenyans that we'll go to do reforms. And part of the reforms that we committed to was to make sure that Kenya has a reliable mining data. And I'm happy to say that that program has now been concluded and we have embarked on ground truthing, which up to now we have done 24 counties. E county Makilifi, bende jatend migao mar limbe Alfred Mutua ne ochopo mar tiyo kaka pile.
E ote mare, osingo keto taya marienye dhowedhe duto mapacho kae kind singo mamoko. Nitajenga police post on the beach. Ikishirikiana zile za tourism police. Alafu nawanunulia pia zile hizo quad bikes. Unajua zile motorcycles za miguu minne, quad bikes. Wakuwa wanaweza tembea wana patrol the beach all the time. Na isitoshe pia kwa mpango maalum nimepanga nataka kuweka mataa kwa beach zetu zote za Kenya kuanzia kule juu Mamrui mpaka kule kufikia chini ya Msambweni kule Kwale. Chendo mar jotend migepe moko kata kamano kaka mar wuoth Kipchumba Murkomen ma owinjo bed saboro ne okochopo kare. Motelo ne wuoyo telo mar migepegi, jatend piny juma ma okalo nyicha obedo kod romo gi jotelogi, romo ma okang' ma okwongo ne gigoye picha oko mar kar jot mar jatend piny Kenya. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakoro magiwinjo kanyo ni jotend migepe okinyi ma kawuono ne gidhi nyime kod tijegi. Jotend migepe Musalia Mudavadi ne nitiere kanyo kod romo manotimo kanyo Kenya School of Government kendo ne gitwak kaka onego bed ni gitiyo makare kendo gikonyo jatend piny Kenya William Ruto chwalo tijene. Neno kanyo jatend migao Alfred Mutua bende kagolo singo mopogore gi onego tim. Kwa jatend migao mar mwandu mag Buolo Salim Mvurya ka bende keto moko kuom okenge magiparo ginyalo bero godo tich e migepe. Kata kamano jatend piny Kenya William Ruto kochopo godhiambo to ne ogolo gi oko giduto e apisi. Nitie jogo maloso koda nyakwara moge wach machal kamaendi. Ng'ichwelo awinjo wach maber omiyo jatend piny Kenya kawuono go bade piny otiyo maber to kik ogik kanyo kende. Ma bende nyiso loch mari ne jenzi mano dem ni koyo ka en wuod Rinya wacho Ramogi ni malo mor gi weche manyien. Pastor Mondi Tiche bende wacho ni en bende oneno erokamano pastor kuom ote mari. Ng'ato timo luongo ni Arthur Gina Nyakwara Rua ka nitiere Kisumu Tiengre oworo kit chir to kod gigo ma jomoko nitiere godo e kinde ni owacho ni ojende ma yande ogo e kinde ng'anyo nego dra tich gi nikech gikedo ma jatend piny Kenya William Ruto ka okang' ma chal kamano kuom kete e Ramogi TV. Nitiere ng'at ma luongore kaendi ni oneno achiel kachiel ka nitiere Langi nitiere kod min gi Teresa Odero omor gi kaka jatend piny Kenya William Ruto koro chalo ka gima en bende odwaro chako tich ne oganda jo Kenya. Erokamano kuom ote machal kama namba mar 360. Ramogi TV obanda kawuok Ligega owacho ni en bende owacho ni omor gi okang' mokawo kod jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano ji ne oseywak moromo. Ramogi TV nyere kanyo an kod imos na jenzi te gimora ahinya mano Sara Singa nyakwaro dongo wacho ni bende Ramogi TV okang' mokawo kod jenzi en mano makare kendo gimiyo piny Kenya obedo kod lokruok. Ramogi TV anotis Thomo wuod Bar Achuth modak Ambira. Emmanuel Ruto koro ochako neno matut kendo omed mana yweyo ode obed maler eka onyalo tiyo ne oganda jo Kenya. Antaneno ni kata mana Mudavadi ka achiel gi ji mamoko bende odhi dala. Mano Polo Dennis ka entiere Nyadoto Ndhiwa constituency. Jomoko bende wacho ni Meja ka wuok Rongo wacho ni koro jatend piny Kenya William Ruto bende koro timie lokruok e jotend apisas magobile pacho ka endi gisetimo malit ne jopiny. Ng'eyo ni mago gin moko kuom kwayo machal kamano. Bende nitiere ng'at maluongo ni Arthur Agina Nyakwar Arua mar Kisumu Tiengre owacho ni sani koro kochako tich okir nyaka Inspector General mar obila te oko kaluwore kod thoge mag ojende mayande onchiel gi magina e kinde ng'anyo. Mago gin paro mag jogo maorona ote namba mar 26000. Oscar Odhiambo wacho ni Chieng' Emmanuel aneni yo makare jatend piny Kenya William Ruto kik bed ni opimo wiwa mar mondo mi ochako ket jogo ma onge koda lony okwabiye gi machal kamano kuom ote machal kamano. Ramogi TV chupona maler seme korwenje wacho ni Wilfrida Rindo mar oyude bende nene mano Bishop David Mbae piny Kenya odong' ne lamo. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Mosh di Garland Cruiser kauna mor kod kaka jatend piny Kenya William Ruto ka okang' kamana ni odwok no moko kuom jatend migepe kaka Eliud Owalo. Erokamano Mosh di Garland Cruiser wacho ni jogo manitiyo kaka Eliud Owalo ni mondo mi odwok piny. Patel mar Honge Beach wacho ni jenzi ochiewo wijo Kenya mang'eny. Wacho ni koro owene yawuoyi tich
wacho ni jatend Azimio Raila Amolo Odinga bende kik donje nikech kinde ni en mano mar loko piny Kenya. Kamano kuom ote machal kamano Collins aneno ote ni kanye kwacho no Chieng' Emmanuel Wamor ni jatend piny Kenya William Ruto osechako timo gigo mamoko kuom mane dwaro mondo mi otim, pod dong' gi ting' mang'eny monego bed ni otimo. Wabro dhi nyime kod sunde kendo dhire mano kamanyo ote mar Collins kamano. Richard Godo kantiere gwenge mag Eldoret no Chieng' Emmanuel bende ni yo makare en ni Gen Z osemako Kenya matek, kik gigo muya, gidhi nyime kod dhiro piny owacho mondo mi one ni otimorona, mondo mi one ni gichopo kare dwaro mag nyikwa Ramogi Jwang'. Mano gin ote bende jior namba 236 kaka yango ni kanyo ni jatend piny Kenya William Ruto kao kang'no odhiambo ma kawuono. Par ni okang' ma kama endi okao ka bende thoth jo Kenya ne paro ni odhi timo lokruoge e tend migepe go, to ok okang' mano kao mano mar tero pacho jotend migepe duto ka achiel kod apisi mar Attorney General. Jatend piny Kenya William Ruto noyango ni jogoro mogirore migao bodhi nyime kod timo tich mane nitiere kanyo. Bendo yango ni obro kao thuolo mar sumo paro kuom sectors mopogore opogore, jogo magin jolony, jogo magin josiasa, jogo mantiere kod paro mopogore opogore kapok obiro wuok oko mar timronade yango jotend migepe mabro tayo migepe mago maneor. Bende ne oyango kanyo jatend piny Kenya William Ruto oyango ni ma gin mokuom lokruoge makoro osekao tok bedo kod twak ma opogore opogore. Neno osebedo ka owinjo twak kowuok kuom kweth mopogore opogore chakre ji ne chak weche mag dhiro piny owacho mabende ochakore kanyo kod goyo piny paro mar chik mar omenda. Bende yango kanyo ni ok ne okete koke ka oduoko e od bura. Ka bende yango ni twak makamane en mano mabro dhi nyime. Bang'e no kao thuolo mar twak kod kweth mar Gen Z mano timo chieng' tich abich, twak ma bende ne otimo e yor mbui mano mar X. Kane twak no winjo paro ka bende no singo ni odhi chako keto e tim gigo ma indwaro mondo mine okete e tim kamoting'o lokruoge ka odiochieng' ma kawuono. Kaka wasiyango ni kanyo okao kang' mokwongo mar bende tero pacho jotenda migepe mopogore opogore makoro nyiso ni ne ogolgi e apisi. Ibro paro ni giduto ne gintiere kod chenro magi mane giseo kete migepe gi ma opogore opogore. Ka bende neno kanyo ka moko kuom gi odiochieng' ma kawuono pod ne dhi nyime kod timo chenro magi kamoteli kod jotend migepe Musalia Mudavadi mane romo kod moko kuom jotend migepe ka achiel kod moko kuom jongoro mongirore to kod moko kuom jogo magin jotend jotije piny owacho. Neno kanyo Felix Kosgei ka gima ne okwacho kanyo ni rowere ma pacho kaendi gin mang'o bende koro osewuoko kendo golo duondgi. Gima gidwaro ni mondo jogo magin jotelo e migepe mopogore opogore ochop kare ting' ma omigi kendo jopiny dwaro mondo migiti kaka dwarore. Jatend migao mar mwandu mag Buolo Salim Mvurya bende nitiere kanyo kod romo odiochieng' ma kawuono kogo mbaka kaka entiere kod chenro ma opogore opogore mane entiere godo e migao no mar mwandu mag Buolo. Ka bende ne obedo kod romo ma kawuono ka achiel kod jatend migao Alfred Mutua ma bende ne twak kanyo kod jogo mane romo godo ewi chenro ma migao mare nitiere godo. Ka dhi nyime en ni ewi wach mar rowere, en rowere mosebedo ka sundo piny owacho nyiso mor magin godo tok jatend piny William Ruto wuoyo piny owacho sirikal kendo tero jotend migepe duto pacho. Rowere go wacho ni ma en loch margi mar ariyo ma Ruto timo dwachgi. Mokwongo ne en lwaro paro mar chik mar omenda ma higani. Kaka Simfros Okinda lero, rowere niano pod ok oromo kapod giketo listi mar ariyo ma gidwaro mondo piny owacho otim kamoting'o tero jatend piny owacho pacho. Mana dakika machuok tok lendo mar jatend piny William Ruto, rowere nochokore e mbui mar X kod kuonde mopogore mar twak ewi okang' mare mar wuoyo oko tend migepe duto. Thoth roweregi onyiso mor magin godo ka giwacho ni ma en loch margi mar ariyo ma sirikal timo tok ne sirikal wito oko paro mar chik omenda ma higani. Erika Munga Muholwe mong'ere kod nying mar Amerix e mbui mar X oketo listi mar moko kuom gigo ma Gen Z pod dwaro kuom sirikal kamoting'o chugo duol mar IEBC, luongo jood bura, duoko jambetre mar Amerika thurgi kwajiwo rowere mondo bed akicha e chopo kare dwachgi. I want to tell the governors that now when we are done with the national government, we are directly coming to you. You must be accountable for the public. You must be accountable for the voters who voted for you in, because you are answerable for us. Rowere go bende onyiso dwaro mondo jatend piny oriem jatend jotend migepe Musalia Mudavadi magiwacho ni lemo mare onge kata e pend chike ma pacho ka. Gidwaro bende mondo jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende mondo luw bang' jowadgi kendo
kendo gwe tao. Kaka joma chal ni koro tao sirikal gi oko, rowere gi bende osemone jatend piny yo manyien mar yiero jotend migepe kamoting'o duoko piny kwan jotend migepe nyaka ji 15 kende, deo dhoudi duto mapacho ka kinde welo ka jotend migepe mibiro yier ojiw mondo ti matek. Moko kuom rowere noloko wach ni gir tugo kendo loso pichni mag gedo ji e mbui, ka moko kuom gi ne tiyo gi pichni machon mag jotend migepe e nyiso gi anyali. Mane en jatend migawo mar Apeyni Murkomen ne ok otony. Thank you, Mr. President, for taking action to such a sycophant called Murkomen. Murkomen alikuwa ametutesa sana. Anaongea na brightness. Hadi anaenda kwa TV anasema saa yangu nilileta from outside the country, belt, nini. Yani alisema hadi boxer bwana. This is unfortunately a CS, a minister of this country talking such nonsense in a media. And I want to say, kini Murkomen anasema rudi field ya law. Enda unda law farm yako ka huko baada tukutaki hata MCA huko Elgeyo Marakwet utapata. Rowere koro singo mar bedo akicha ne chenro duto ma sirikal chano timo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Koro Mogi mano iwacho ni paro mar moko kuom iwacho ni jok magin jenzi ma gisebedo ka gigo korgi ni gin ema gisebedo ka gidhiro mondo mi kel lokruok e pacho kaendi. Margi mokwongo magi kwano en ni paro mar chik mar omenda nogo piny kendo jatend piny Kenya William Ruto noketo koke. Mar ariyo, jatend migepe mana gidwaro mondo mi odhi dala bende koro osedhi dala. Pod gintiere kod listi mar yo magidwa mondo mi otimre nadi owach kanyo. Jotend migepe mamoko ma bende wacho ni ne oteng' lwetgi mogo dichi ma kawuono osebedo ka golo pachgi kendo duondgi e wi okang' manokaw kod jatend piny Kenya William Ruto. Aisha Jumwa wacho kanyo ni ne en gino makare kendo gino mane miye luoro to kod iwacho ni bolruok mathoth kane otiyo e migawo mano mar kit chuech, mano gender, culture to kod kido mapacho kaendi e bwo tend jatend piny Kenya William Ruto. Mae otemo obawo e mbui mare mar X. Owacho ni omor ni ne yudo thuolo mar ne tiyo ne oganda jo Kenya kata piny Kenya ka koro ogoero kamano jatend piny Kenya William Ruto kendo owacho ni miye hawi makare ma e kinde ne mobidhi nyime kod tich ne oganda jo Kenya. Florence Bore ma bende wacho ni en bende ogoero kamano ni thuolo mano miye mondo mi notine oganda jo Kenya ne jatend migawo kendo oyango ni ogolo puoch gi pak tij jatend piny Kenya William Ruto kuom ne yie kode mondo mi ne otele migawo mamare kaka jatend migawo mar weche mag tich to kod rito oganda mano labor and social protection kendo goero kamano kokalo kuom mbui mare mar X mago ma kuom jigo gi jogo ma bende oserwetegi ma bende mako dhoga kendo nyalo miye inyalo wacho ni nyiero kata bende ni nyalo bedo ne jomoko to peknegi. En jatend migawo Moses Kuria ma wacho ni ento oriembe tich kata kamano ng'at ma wacho ni entiere gi huruma momake kata mana ng'at moneno ne lit nyalo bedo nowito gimoro maduong' en jatend migawo Kithure Kindiki. Mano kalure kanyo kod Moses Kuria. Mano gin moko kuom jatend migepe mosendiko dhogi tok ka jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni owuoko duolno mar jotend migepe kendo giduto gidela. Kik idhi mabor nyakwana mga jwang kech pod wantiere kod mathoth moikoni e weche manyien mag ang'ichwelo kamoting'o kaka jotend migepe ma bende iwacho no teng' lwetgi moko kata ter dala golo pachgi odhiambo masani. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. KCB Mobile Loan ni mkopo flexible kabisa na kwa viwango nafuu. Pata mkopo hadi milioni 1 kwa kiwango cha 1.2%, ulipe ndani ya siku 1, siku 7, siku 14, siku 30 au mkopo wa muda mrefu hadi mwaka 1 kwa viwango nafuu. Kupata KCB Mobile Loan bonyeza *522# au tumia KCB app leo. KCB, for people, for better. Sheria na masharti kutumika. Inadhibitiwa na Benki Kuu ya Egweng Mamarabiko e county ma Migori mbaka manikod puonj mamit geja benga marauma eng'ejo thumbewa. Kakineno ni nyaka nenier wanyuol poko chako nyuol kendo. Ano nyola manyathi achiel. Onyuole wuoyi achiel
En oyudo nyithindo 15, nyikwayo 22 gi dhok Luunda 3 duto. Ulene ni chiega, jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyoke dwan japomo nyom nyargi. Koro nodhi momaya olega. Dibed ni noyudo gi Hulia oko, mowero nyadinuoya chakoso. Yawe na waketo ni ulina magene modine yo momba tangado ni. Tudri gi Solomon na Tito Kafaya, iwinj sigand brother Charlie. Ticha bichni, chakre sari okinyi, enge jothumbewa. Samana wuke kambi kamano dika. Pesa mano nego benene mia. Na weo, na wugi tajiri mara tomo masina reo. Emna chako go. Kiki nena ni pesa ngato cha maber nini dwa chamo basto tiyo ne molil. Koro wansini iko ne maber kodhi to dhi mi osiepne namba. Ni kapo ni bedo consistent gi gimitimo, tiero bende gimitimo, tibiro ka in the long run onyalo chako kelo ni ohala makendo nyalo chako mi mor saidi. Erokamano nyakoro mogikuma medo kete e Ramogi TV pod antiere kod jogo ma bende loso kodwa kaendi kendo yudo dwoko mopogore opogore kowuok kuom oganda jo Kenya to kod kowuok kuom jotend migepe mago mewacho ni ne oteng' lwetgi mogo kaka onyalo kete nikech ogolgi e apisi. Iluongo ni Aden Duale ma bende osebedo jatend migepe, jatend migao mar jolweny. En bende wacho kanyo ni ogoero kamano jatend piny Kenya William Ruto kuom ne yie kode kendo miye thuolo mar bedo jatend migao e pacho kaendi ahinya to migao no mar jolweny mano defense e telo mokwongo mar Kenya Kwanza. Wacho ni ne en gino mano miye luor kendo no miye yot e kinde mane otimo tijene kendo oyango ni en kinde mar mondo mi bende jomoko medo biotine e piny Kenya kaka dwarore. Oyango ni kaluwore kod kaka gimosebedo kosomo kata muma margi mar Quran, wacho ni kaka iketo chenro ala bende nitiere kod chenro mare kendo en ng'atno maketo chenro makare. Mano jatend migao mar weche mag jolweny bende koro gesani oter pacho. Aden Duale ogero kamano jatend piny Kenya William Ruto kuom ne miye thuolo mar bedo jatend migao mar jolweny kendo ne omiye thuolo mar bedo jatend migao e telo mokwongo mano mar Kenya Kwanza. Obudhi nyime kod somo ni duoko kata mana ote ma jotend migepe gi oro nyakwaro mga jwang' tok ka jatend piny Kenya William Ruto nosekawo okang' mar wuoyo oko sirikal. Ka odhi nyime rowere mag duond bura mar ODM ojiwo paro mar twak ma yande odhir gi jatend duond bura no Raila Amolo Odinga tich ariyo mar jumani. Kantel gi jakom mar gi John Ketora, rowere go koro wacho ni paro mar twak e wi midhiero machando Kenya kende e yo manyalo konyo piny Kenya. Rowere go bende okone rowere ma osebedo kabago ng'anyo ma bende we kaka Gen Z ni oyor machwalo dwachgi ne jotelo mapacho ka magitimore seche maliet e wi kwayo mar twak no medo tedore mokalo e thurka ka rowere mag Gen Z oramo ni gidwaro ni piny owacho mar Kenya Kwanza ochopi e tim singo magi duto. Baba has his reason of why we should have the dialogue. But what else? Because there must be solution. What is the alternative to dialogue? I don't know. Let them give us the alternative. Because to us, we feel dialogue is the best way to go. Bado tu tunaambia those youths, hata kesho mkiitisha hiyo maandamano tutakuwa pamoja na nyinyi, lakini tunapenda Kenya kuliko hizo vitu zote. Wacha tuingie kwa hii dialogue, tusikie vile wanataka. Tupie baba asikio kwa sababu yale ambayo baba anaona in the middle of the Indian Ocean, sisi kama vijana tuwezi ona tukiwa juu ya milima Kenya. If Baba says that there is going to be a dialogue, let me ask the GNZs who are our brothers and we respect them so much. After any demonstration, there must be an outcome. Why were we on the streets? What are they demonstrating? How are they going to discuss those issues they're demonstrating? They must be on the table for them to discuss those issues. You cannot go with me to war and we say, now I've withdrawn the war and we don't want to talk. We must come on the table and tell them on face that this is what the GNZs want and this is what they want.
kawuok e lipot ma Gen Z to kod jogo ma bende gin jo ODM go. Jatend migao mane en jatend migao Soipan Tuya nikech gi sani koro osegolgi e migepe mana gitelo ne bende wacho ni gimoro amora ma chiwo thuolo mondo mi piny Kenya odhi nyime e yo makare gie sani en mano monego mi thuolo. Ogwero kamano jatend piny Kenya William Ruto kuom ne miye thuolo mondo mi otel ne migao mar weche mag aluora mano environment to kod lokruok ma chal ma kod lwasi mano climate change ka achiel kod bunge kuom thuolo mar dweche 24 mosekadho. Mano en jatend migao Soipan Tuya nikech gie sani oseter gi pacho pod gimedo oro otegi kotenore kod okang' mano kawo kod jatend piny Kenya. Thothgi gin mago magitime X. Ote mag kuyo kod lit pod medo molo ne familia mar jang'ad bura Justice David Majanja. Tok jang'ad bura na wito ngimane odhiambo manyoro e kinde mane oyudo thieth. Okinde kod osiepe nochopo e doho ma Milimani mar ndiko bug kuyo. Justice Majanja oywagi kod jowetene kaka jang'ad bura ma jaratiro kendo mano chung' motegno e buche mag ahinya mago makelo ratich oganda. Majanja ben achiel kuom jong'ad bura mane okonyo doho e konyo fuono katiba manyien mar higa ma 2010. Ni mtu aliyejitolea kwa hima na faima kufanya kazi yake bila kupendelea upande wowote. Sidhani kwamba kuna yeyote ambaye atasema kwamba aliweza kutoridhika na maamuzi ya jaji aliyetuacha. Nen jang'ad bura makare kendo nokonyoji to kaka wawite kawuono wawinjo lit ahinya kaka jo judiciary. Wagoyo mos ne familia duto, wagoyo mos ne osiepe ma make judge ma onindo to wakwayo ni Nyasaye oket chunye kama ler. Ero. Was one of the first judges to give interpretation to this constitution. And I'm glad to state that Justice Majanja performed a very sterling job. He gave the constitution very good interpretation. He broadened the constitution so that we had rule of law in the country, human rights were respected, and he advanced the jurisprudence of constitutionalism in the country. It is extremely unfortunate that we have lost the judge at a very early age. Nyasaye mondo ket chunye kama okwe ka odhi nyime obila ma Kisumu timo pedha mar manyo jago moro mane wang' e ot miyo kod nyithinde adek otieno piny orugodo kawuono e kar dak ma Manyata ma yudore machiegni kod Coptic e apaya ma Kisumu kochomo Nyamasare. Jamondono ne ogolo mauta ma petrol e odno, ne olo mauta ma petrol e odno bang' loro dhot gi oko kendo tiao mach. En mach malandore mowang'o ute mamoko 10 machiegni kod ot mane masira no timore. Jirande chichni ne en gino mokel kaluwore kod ywaruok e kind miyono kod jago moro ma chichni en jaherane. Ringre gi otere kar kano ringruok ma Jaramogi Oginga Odinga. Koro gi ywaruok ma jogi oseywarego to pok na winjo en mana ni gini gimosetimre ni notimre ndalo moko mokalo chien kanyo to ne watemo matek mane wayudo kaka wamuocho dhot mwaolo pi ma majno sim. Koro gisani to nyaka ne gisani pok nwang'e ywaruok moro amora. An oda no makore gi ode kamae to onge gimoro amora makonyo nyithindo e makonyo. Kae waringo mondo wadhi wakony jirandwa no wanong'o ka mach omuoche dhot ma ok nyal konyore. Koro ne onge gima ne wanyalo timo to mano ok mokwongo. Watemo konyo to notamore gima notamore. Koro kata wan giwa duto kethre gima ne wanyalo timo ne onge. Kwa cross ndara gokinyi kwa biro to wayudo ni ntiere mama mowang'e ot gi nyithindo adek to nyathi achiel ne dhi e form 1 moko ne some primary school moro ni e toke kae to ng'at motimo kitendo ni wawinjo ni en jatuk moro da winje gari zimamoto kabiro to dareti to achopo ka to ot matung' makona kucho wayudo ka nyithindo ariyo kwakre nen wuoyi mokwako nyako to mama moro nobet koni gi wuoyi moro gi wuoyi ariyo to
yo mane gi wang yo marach ma choke gi ng'ete gi giene nenore. Machiegni wadhi weche mago hala. Jopur mag niang' kaachiel kod jotich mag kambi man Nzoia nyalo yudo fungruok bang' migi singo mar chudo mag gopegi mag dweche 3. Jopur kod jotich gi ma ok osebedo ka yudo chudo kuom dweche 24 osebedo ka ywak ne jotelo mag siasa mondo konygi yudo ratiro magi. Ten kambi no kotenni kod Alfred Kangati koni piny owacho osechako chenro mar chulo jopur kaachiel gi jotich mag kambi no. Gino morwak gi mor kod oganda ma gopegi omoko e kambi man Nzoia. The government, through supplemental budget, has released 654 million shillings through Ministry of Agriculture, and basically 354 million shillings will go towards the redemption of farmers' arrears, and farmers are likely to start enjoying their money starting from, say, Friday, Monday, and so on. Employees' arrears of 150 million has been released. Employees who now receive their arrears. The news we have been waiting for a very long time, and eagerly and anxiously. We have seen the communication that at least the 150 million that the Excellency had promised employees when he visited Nzoia has already been released. Alituambia ya kwamba pesa iko na hiko kwako, lakini kwa sababu leo pesa iko, nashukuru serikali kuleta pesa ya wakulima na pesa ya wafanyikazi. Sasa naonelea sasa Nzoia wakulima watapata nafasi ya kupata pesa yao, na wafanyikazi pia watapata wakati yao ya kupata pesa yao. Asewacho nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go, only on Viusasa. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *811 *446#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndo nyumbani kwa wasanii wote. Egweng Mamarabiko, e county ma Migori, Mbaka, manikod puonj mamit, Geja Benga Marauma, Engejo Tumewa. Nyaka nenier wanyuol poko chako nyuol. Ano nyola manyathi achiel. Onyuole wuoyi achiel. En oyudo nyithindo 15, nyikwayo 22, gi dhok Luunda 3 duto. Olene ni chiega. Jonyuol ne jolemo kabisa. Koro nyoke dwan japo monyo nyari. Koro no bimo maya olega.
Dibed ni noyudo gi Hulia oko mowero nyadinuoya chakoso. Na waketo ni ulina magene modine yo mumba tangadu. Tudri gi Solomon na Tito Kafaya iwinj sigand Brother Charlie. Ticha bichni chakre sari okinyi enge jothumbewa. Wane pap kocha ma Colombia Nesta Lorenzo puyo timba dhula ma Colombia tok nyiso chiri ka gitugo ji 10 kendo leo Uruguay gola 1-0 loch momiyo gi thuolo madonje finals mag tuke mag Copa America. Colombia ne tugo ji 10 e half mar ariyo duto. Colombia biro rakore kod Argentina finals